Mar kwere ni ooyo, itimo marach, kata mana kok ikwere, bende dikaw kata mana plastic bag, kata mana chupa mowit no, mar mondo mi iket kama kare? Mano e penjo maduong' ma bende achwalo ni kanyo. Kok mano, arwaki ni machiegni, wadhi nyime gi twak mar odiochieng' ma kawuono bende piny ngima hingo odiochieng kedo tiyo kod jwendni kanyakla kod plastics mano e piny ngima. E okang' mar ariyo kwadwa loso, waloso ane kotenre kod thor wach mar odiochieng' ma kawuono, bag the change, reduce, reuse, recycle, refuse. To gima ber ni wantiere kod Uhuru Bags Kenya ka. To Uhuru Bags bende wan kaka nyithindo manyiri aneno ka wantiere gi bege wating'o gi, meaning we recycle, we reuse e kind mamoko. Aparo ni karwaki e twak Anyango Nyamori, bende waloso ane kotenre kod Uhuru Bags ma bende koro watiyo godo gi. Uhuru Bags gin aparo ni ing'egi, ne jok makia gi gin to naluongi gin manila ma imiyowa gi supermarkets ma tinde wanyiewo siling 10, moko bende siling 20 e kind mamoko. To iyudo ka rangi gi opogore, nitiere ma red, ma blue, ma green e kind mamoko. To nitiere kaka oganda bende ok osebedo ka tiyo kodgi e yo makare. Uhuru Bags to ber. Ne en chako mar bang' ginene, ma, bang' NEMA owacho ni ok onego wati gi ginene, gi plastic to golo idhini. To alternative mokwongo ne en Uhuru Bags. Shida koro wuok ni Uhuru Bags go be ka ng'ato osetiyogo to wito. Iwito gi koro ok tigo maber. Koro kosetiyogo nitie be nitie wachak gi quality mar Uhuru Bag. Koro tinde nitie ginene quality moro ma ochalo achala otas ma kata kiting'o go to oyiech, nitie quality maber, nitie quality mopogore. Koro nochako maber ni koro ji nyalo tiyo gi Uhuru Bag, but the shida ni koro ok en reusable for long. Ok en sustainable kaka wawacho ni sustainable. Ok oda, ok en gima inyalo tiyo go e ndalo mang'eny. To disposal mar Uhuru Bag, kisetiyogo to jogi kata oseyiech, tiwite awita kamoro amora. Kata kidhi da, kidonjo e dala tibiro yudo, kata kapok idonjo e dala, ibiro yudo mana e tie tie ndara, chiel, tie chiel moro, e ndara kanyo. Gima rach koro dhiang' gini gichamo, iyudo ka dhiang' chamo Uhuru Bag, ang'o gini gi. Koro mano be ing'e ni ka dhiang' ochamo gima chal Uhuru Bag gi plastic no, to mano ring'o, ginene. Ring'o mabiro dhi e sandi, be biro ting'o chemicals, gigi miloso gi chemicals. Koro nakelo alternatives, akia ka inyalo kelna kanyo, nitie kacha. Alternatives ma koro reusable and sustainable. Bags minyalo tiyogo for long, minyalo budhogo. Ma kidhi e chiro to iting'o, tidhi nyiewo alot, ang'o gi tiduogo. Ma kata inyalo keto alodi kanyo, inyalo keto nyanya, kitungu. Kidhi e supermarket, sani aneno ka supermarkets be temo. Kiwuok, seche mitieko, kisenyiewo gigeni to gimiyi bag moro ma reusable, kaka Carrefour, Naivas, Quickmart. Challenge en ni bech gino, bech reusable bag no. Ober ndi, but beche marach. Nikech koro ng'ama nitie piny, mondo nyiewe mar siling 35 kata 50, tek. Koro onego wane kata kaka ma supermarket chiwogo, ere incentives minyalo migi mondo giduok bei piny. Nikech supermarkets gi nigi power. Kwadonjo e ginene, miwacho ni behavior change. Nikech gin ema kila ng'ato nyiewo gimoro e supermarket kata e kiosk kata e chiro. Mago joma nigi power ma ginyalo chiwo behavior change. Koro behavior change luwo en mana kaka inyalo loko paro mar ng'ato kaka otimo gimoko. Paro gi timbe kaka otimo gimoro. To mondo mano otim, onego waket me awareness mang'eny. Kawuono ka awinjo ni tiyo gi plastic rach e radio, achako awinjo e TV, aneno e gazet, kawuotho taneno mana e poster kanyo, kawuotho e ndara, kadhi e ka chief taneno kanyo, kadhi e ka ginene, alwora ma ginene, mag mon kata mag chuo, kadhi e kamoro amora madhiye, aneno ni plastic rach, plastic rach, to abro loko timbega. Koro waduogo e wach Uhuru Bag. Nochako maber. But koro ochako bedo shida. Nikech kaka wanyalo timo kode, kaka wanyalo recycle, wanyalo duoke mondo obed into another form, kaka wanyalo reduce, reuse, kaka wanyalo reuse, be aneno ni nitie challenge nikech of the quality, koro ok obudh malong'o. Erokamano ahinya. Nitie To bende gima ang'e ni